Koro sani uchungo wach mar kampen te. Onge ng'ama dhi temo kampen nyaka suba maru kuma uywaru gi Karoli. An ok aywara gi ng'ato. Trevor, ing'eyo ok en ni wachungo kampen. Apani gini oningo wawinje maber. Nitie kabind kampen ma ok ber ahinya gi sani. Like ka koro inuong ka ng'ato owuok ni en koro oketo loudspeaker olando dwaro governor kata dwaro MP to ja ODM komno ni elwet jo ODM. Wan kaka chama duond bura nyaka wabed selfish, nyaka wa protect. Nikech kuketo nugoru to kom ni wan go thuolo nitie ni wanyalo wite nikech sani thuolo ma ja ODM oningo ti mondo neni kare ODM chama mar ODM gi ng'ama nyoy gi yiero ni nyalo tiyo ne jopiny. To kuonde ma wanie gi ng'ikruok nyaka wabed gi replacement, nyaka wabed gi joma nyalo step in, manyalo donje e warno. Nikech ka koro wayieri gotiko mar ODM, Ochando yier Bondo gotiko mar ODM, Elisha oyier Game gotiko mar ODM, the same gi Ojienda, Senator Kisumu, Karoli, Suba South, Nyamita, Uriri and the rest. Jogi koyier to gigwenyore Jalango nika gigwenyore gi od bura gi duond bura mano otero gi od bura. Ing'eni koro onge ng'ama chung'ne sani eni kidhi kata mana Game Elisha ka wuotho bo wacho ODM ok owachi. Koro ere kaka dogero ODM Game sani kibiro Suba South Karoli wacho ODM owacho gigene en sani opako mana sirikal mantie to sirikande ni to wadwanu wagole telo kogik 2027. Koro nyaka wayud joma koro bende bedo ka okang' mar kawo kuondegi. So nyaka wan bende wawuothi wa engage kaka Suba South. An already I engage gi ji kendo I engage gi voters nikech ODM ok nyal bedo an mane constituency ma national chairman ae kendo sama nyo jachung' ma sani wan go kanyo donjo nyo wadhi mwatimo ne campaign party leader dhi an adhi atutukura dhi ndalo buora naka atimo ne campaign ka koro ogwenyore kodwa kata obedo thenge koro ng'iyowa kaka jomoko nono. Koro nyaka wakaw jothurwa nikech supporters mag joma nogo kura to gin jo ODM. Koro nyaka wakaw jo ODM go mondo wami alternative. So mane matimore gin onge ng'ama kuro dhirogi gin gidhirore kendgi. Sama yo wawang'o jakom to koro inyalo wacho ne ginang'o